wadhiane nyaka Migori kama koro wang'iyo gwenge ma Rongo. Jodak ma Rongo opong'o bomano ka gimanyo mula mawachore ni yudore e kite miloso godo ndara e chuny boma ma Rongo. Kuom ndalo koro jopiny osebedo ka choko kitego ka gin kod geno ni gidhi yudo nyinyo mag mula. Odani watudre koda George Juma ma en jafwambo marwa ma Migori mondo miwa ane ler ni to wechegi chalo nade gie sani, ma bende oganda go gin oganda ma osebedo ka ni koda ng'eyo matut ahinya e weche mag mula. Kinyalo paro ni kaunti ma Migori en achiel kuom counties go ma mula yudore, kendo ni samoro nitie ng'at ma wang'e nogelo gima ket kod mula omiyo jopiny koro gombo mondo kitego olokre gi gima ni kod mwandu manyalo kelo lokruok ne ngimagi. George Juma, misawa ka intiere Rongo, ng'iso ni to jogo oseyudo mula madibed ni romo nade, koso gin mana weche mag winjo ka geno ni tiend dipo ka gini kata kidi olokore manyalo kelo negi lokruok mar ngima? Erokamano Bati, awinji makare ka bende nyaka samo wuoyni wantiere gwenge mag Awendo, wuok Rongo kinde machuok mokalo. Ka bende gimi wabire gwenge mag Awendo, kinyalo ng'iyo toka ka intiere kama bende nyaka sani neno ka ting nitie kendo oganda opong' timo chendogo mag kunyo. Mae kama lo miwacho ni oting'o mula bende oganda gwenge mag Rongo osebedo ka choko mondo gidhi giluoke ka wantie go mula wuoke. Ka bende giwacho ni ma chal ka koro en awi diriyo. Awi mokwongo en ni gero negi apaya, ka awi mar ariyo en ni giyudo mula, ne mula nitiere kite mitiyogo gi e gero apaya. Owinjo ka moko kuom giwacho ni nyaka sani apaya migero Rongo sani en apaya ma beche tek mokal nikech igere kod mula. Kata kamano wasebedo kae e gwenge mag Rongo ka bende sani waduogo kama ikunyo mula ni mar ng'iyo ni to oganda gi sama gikawo kite ma giwano ting'o mula gi bende giseyudo mula, bende gintie gadier ni mae koro dhi miyo giyudo omenda sama koro gichoko gi kite machal koda magi. Adwa ni miya thuolo mondo koro akaw pach moko kuom oganda mar ng'iyo ni nyaka ne gidhi ka be gisudo kitegi to be gisengo ni mula nitiere, to ka oyang ni mula nitiere en mula manyalo rombo nade. Koro miya achak achiel kuom jopiny mar ng'iyo ni to nochopo ka sa adi to boseyudo mula. Adwa ni mondo achak kodi kaka japiny mokwongo, adeno kiting'o kidi maduong'. Adwa ni chakna gi nyingi tikona ni upong'o ka ugeno kata uneno ni mula nitiere e kidi michowo kae kidhi gergo barabara. Bende mula ni usenene? Wasenene. Adwa ni chakna gi nyingi. Nyinga Immaculate Adhiambo Tieno manya Ugenya Umware School. Wabiro kani mondo wabi wamany pesa e nyamula machal kamae ka wanyalo luoke mondo wayud gimoro manyalo konyore godo, kech ji sandore kae, ji manyo chiemo mondo gikonyore godo e iye kae. Koro wamor ka wan kae wayude mondo wamany kaka wanyalo konyore kode e iye kama wantiere ni. Be iseyango kata be nitie miseluoko kata ming'eyo ne mula ni e kite ma koro ukawogi? Nitiere maseluoko mayudo e gimoro maber. E thuolo mutiyo kwadno ka bende nitie joma kunyo kidi migero go barabara, ere kaka umiyogi thuolo gi ti to umbo yudo kitegi? Wanyalo moro godo nikech umbe sama ne gikawo maram ka gitero kocha, jokocha be yude ka giya kocha. Wambe ka wan kae, wambe wamor ka wabiro koni mondo wayude mondo joyud kode together obed machalre chiemo mondo joyud kamoro amora. Koro ji kik yud matek, jomoko kik winj marach, jomoko kik winj maber. Koro ji tedo no bedo maromre gino mondo giyud ka gibido ka gimor, mondo gibed godo mamor. Erokamano kuom paro ng'ama chielo, chori gi bathe kama tin. Adwa ni chakne gi nyingi ni biro ka sama romo nade to nyaka sama wuoyni be in gi mali kata mula ni? Nyinga George Menya. Nyaka gi sani gini ji kawe kendo waseyudo ni gini gima ber, to mak mana ni akwayo ni kik sirikal tamwa ahinya bende kawo gini. Mar ariyo bende gima ber ma wawacho ni Nyasaye momenyo ne jopiny area ni ng'uono ma ng'uono ma Nyasaye motimo. Koro akwayo ni jopiny mondo oyukaw ka gini odhi oti godo mos gi kwe, to kata mana ndara midhi ger gi gini ni ok ber ka ji chandore tigero ndara gi pesa, ikawo pesa iiko e ndara, mano ok gima ber. Koro wananchi wachukue hii kitu kwa upole, kwa taratibu. Naona afisa wako hapa wamejaa sana na kila mtu ako na bunduki, na that is not fair. That is not fair. Na wasi adwa ni wuogi dholuo kwayo ni giwe mondo ji okaw gini mondo dhi okonyre go. Nitie mine madongo man ka mano biro ka okinyi ging'ang'ana mondo megi yud gini gidhigo. Koro kwayo ni ka giyie to giwe ji okaw ka gini yor kwe mondo ji odhi okonyre go, nikech kidhi kwalo timaki, kibiro kawo gima oseyudore ma Nyasaye mokelo ni nyaka dhot be ni chaki riembi. That is not fair.
Koro mane kwayo na ero. Ati kodi inti isedo pesa di nyaka ne chak to benti bisirego miro ne pesa yudo igini. Pesa moseyudore ka en 300,000 ma jowete moko oseyudo kaneno. But ato kwa wune koka chabiro ka, my the first day mukela ka. Ma odiochienga mokwongo, but nitiere some of them moseyudo pesa kuwuok e gini. Nitie jomoko moseyudo 80,000, nitie jomoko be moseyudo 50,000, jomoko 30,000. Ni bahati tu, wengine wanakosa. Jomoko bende anono, koro en mabahati. But mostly ji oseyudo pesa, kendo momiyo ji ng'eny ka. Ero kamano we amia awuok kod ward admin ma e gwenka, kendo koro sub county admin, adwa ni chak na gi nyingi to aneno ka kinde mokalo kwane ka ji opong' ka. Ok ang'e ni un kaka jotich sirikal, be useyango ne mula ni kama omiyo koro oganda ni ka? Ero kamano maduong' gi nyinga iluonga ni Elisha Mitula, ane sub county administrator ma Awendo kama wach maber ni otimore. Mokwongo akawo thuolo ni mar duoko ne county government ero kamano, mosehakikisha ni nyaka nyo wayudre ka ngima jopiny waseng'iyo motegno kendo hinyruok moro amora pok obedo. Kendo aduoko erokamano nikech kama wayudore ni en kama county government nitiere gi land mang'enyne ema mulani oyudore. Koro wasebedo nyaka nyo wach ni chakre, wasebedo machiegni gi security mondo wahakikisha ni ng'ato mohinyore onge, to bende wasetemo wuoyo gi jo China nikech mokwongo ne en maram, to ae maram kendo koro biro gold. Koro ne wagomba ni mondo mi kik ole ndara, to jopiny nigi gombo mar chiemo. Mane momiyo king'iyo ka ibro neno ka jopiny ng'eny, kendo wa relate kodgi maber, wahakikisha ni usalama gi waketo mbele, gimatin ma ginyalo yudo kaka jo Migori County, bende wahakikisha ni obedo maber. Mogi kendo gima daher mar wacho en ni kaka county government wabro make sure ni wa protect kae, and obed gima koro nyalo bedo ni konyo county government kendo konyo jopiny ma bende odak e area no. Kamano. Wach nuchiwo arita, awinjo jomoko tie manindo ka. Umbe unindo ka kodgi kuchiwo arita ka? Kane waneno ka ji biro ka nyaka gotieno, to ne waneno ni ngima jopiny to gi machines manitie kagi nyaka wahakikisha ni nikare. Koro kan watudore gi OCS Mawendo, to nokel security kae. Mana mar ng'iyo ni jopiny obedo kare, to gige jo China bende obedo kare mondo mi kogi odiochieng' to wayudo kaka ji obedo ma ng'at mohinyore kata manoneg ka ok obedo nikech security nitiere. Ero kamano kuom paro malio kinyalo winjo mano duond jopiny ka achiel kod minister bende nyaka sani lero chenro madhi kae maduong' ni ma bende wacho ni pogido ng'ikruok maduong' ka bende giwacho ni gin be gichiwo thuolo ne jopiny mondo be oyud thuolo ma sama koro ginyalo kawo kiti mwach noting'o mula. Achiel kuom injinia kata midusa wacho ni nitie sama koro ka gisetero kitegi kata mana apaya marongo, gimiyo jopiny thuolo mondo koro kawo kite mage pantie mula, eka gin be koro gikawo thuolo margi madhi nyime koti. Ka nitie kod geno ni chieno machal koda mae biro miyo gi thuolo bende gidhi nyime koti gi makare ka jopiny bodo thuolo mar kawo kiti bende giwani nyaka sani koro oting'o mula. En chieno bende nyaka sani koro waluori kendo wabiro mi mathoth ka otende kod chiendo ni. Erokamano ahinya George Juma, nyakwara mogi mano Migori, piny mula. Migori kama apaya igero mana gi mula, onge kamoro kende piny mangima misinjo ni apaya oger gi mula. Mano Migori, omiyo gie sani erokamano George Juma kuom lipot manimba ahinya. Ibiro medo luono mathoth ahinya kendo ibiro kelonwa mathoth e weche manyien mamoko mabiro. Yiena mondo gie sani koro